Nairobi. Sirikal ma pacho ka tiyo kaachiel gi riwruok mar East Africa Community kendo gisechako chenro maluwo paro mar gero dag modhi e pacho ka mabiro muonyo omenda maromo siling trilion 2.2. Romo ma kamano manotelie kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kanotene kod jotend migepe mopogore opogore obagi mar yiero gweng' malong'o mar gero dag modhi ma kamano kaka yor tieko nok mar mauta e pinje mag Afrika ma ugwe. Otieno Job miyo waler. Kaka achiel kuom yore mag tieko nok mar modhi kaachiel kod duoko piny nengo mauta mosemienjo e pinje mopogore opogore, sirkal mar Kenya kanyakla kod riwruok mar East African Community EAC ochako chenro mar luwo gedo mar dag modhi pacho ka, chenro moyangi ni biro muonyo omenda maromo trilion 2.2. E romo manotele kod jalup jatend piny Kithure Kindiki, tok winjruok ma kanyakla giyango ni dag modhi no mochan ger ibiro time gwenge ma Lamu. Lamu being one of the places that have been suggested as a possible location for this project. And at the moment we are having feasibility activities to determine the feasibility of possible location of this oil refinery, and that is work in progress. Katabed ni kambino ibiro gere pacho kae, kambino biro bero uchumi mar pinje manie riwruog East African Community duto mar tieko nok mauta kendo duoko piny nengo modhi kaachiel kod chuogo tije ne ojende. For this region, it will create jobs. It will also cushion the economy from economic shocks, and not just the Kenyan economy, but the economy of our neighboring countries that are likely to be sharing that facility. Sama chenro makamano chakore, Kindiki osingo biro siko chiwo lipode masa ka saa ne jokanyo e winjruok makamae e seche magedo makamano dhi nyime. And from time to time, we will be reporting progress. We just request all stakeholders to be patient, and as soon as we have more clarity, and as soon as we have clarified on the next steps, we will be able to communicate. Sirkal mapacho kae kanyakla kod mag pinje mamoko e chenro makamae wacho ni gidonje winjruok mag dag mo mar konyo kendo kedo kod nengo mauta mosiko medore kanyakla kod nok mar mwandu no e pinje mopogore opogore. This is not entirely a Kenyan project. It's an international project involving regional partners, involving foreign investors, and therefore is sensitive and delicate. Otieno Job, Ramogi TV.